Riwruok makelo kanyakla jotugo mag karate alwora ma Nam Lolek Region Economic Bloc Karate Association nobago tuke mag karate kaka yor jiwo kendo tego rawere tuke ma kamago. Kanolose kinde tugo ma kamage kaunti ma Kisumu, jakom mar riwruogno Dr. Marco Bonyo oyango ne gichako tuke mag karate mar nyiso were mag rawere e counties mayudre e Lake Region Economic Bloc kendo kwa sirikande mag counties makono mondo mi koro lwedo e tego rawere e tugo makamano. Bende oyango ne riwruok makamano onge gi paro mar piem gi riwruok maduong' makelo jo karate kanyakla pachoka kaka osebedo kaliekore. Tournament makawuono ma waloso ne ochakore nyoro to ne en mar gine wuok e lela mondo ng'e ni wantie gi riwruok makelo counties waduto kamoro achiel mar dongo karate. Mondo mi kata governors wa mag counties manie Lake Region ka nyalo siro karate ni kendo nyalo konyowa tege kabisa. We've had a cross section of clubs, individual players coming, and to us is a very big plus. And I want to appeal to everybody who practices karate in this country that counties have the freedom to come together, just the way we have done. And coming together does not mean that we are undermining any office at all.